ber kendo mar sacco en ni inyalo yudo loan yot moingo kaka dang yud bank nikech bank kidhie tikwayi collateral kel title deed kel logbook mar gari kel gimoro manyiso ni kok inyal chulo pesa ni to wanyalo mako gino to sacco to collateral ni en pesa ni mani deposit ja ka in kisekano wawach kata ni isekano siling 100,000 to sacco nyalo mi loan didek ne mano nyalo mi siling 300,000 gimitimo en ni imanyori gi jo kanyo bende moko mong'eyi mawacho ni Cleophas tang'eyo makata kimiye loan tanyalo singo ni Cleophas tabro nyisi kama odake koponi ok inya yude winjo koro yot emomiyo wacho ni circles inyalo losi gi ji mora mora kaluwore gi kakutiyo kamnya achiel kata kakudak kanya achiel ber kendo mar sacco en ni ipenjo ni to pesa ni kikawe dwa tere sherehe te mane momiyo wacho ni sacco ber olos gi joma members kaka ko jopuonj ng'eni kuloso sacco to japuonj mane bathi neno kaka itimori neno kaka itimo maendeleo ni neno ni japuonj wadwa ni okawo pesa okete loan okete loan ka en japur maybe opuro in large scale koro kawo pesa to opuro japuonj ma bende a member of sacco no bedo motivated ni an be wakawa tim kaka nyawadwa ni timo mondo wadongre wate aneno town ka nitiere transport cooperatives wan gi forward sacco Thika Road Saccos mago kamau jokanyo kawo loan mondo giketi gichigo koro gikawo to gikete investment koro member ka member bedo motivated mondo gikawo mondo gimedrego mago e ber moko mag sacco bedo especially nikech jokanyo ong'ere jokanyo timo gimoro achiel kanyakla kendo ginyalo dongore kaluwore gi gima gitimo no kata jo afya sacco gibedo kama achiel daktari kawo loan mondo olosgo ong'iewo equipment ne mag tije ne kaluwore gi mag laktar wan bende karwa mag jo accountant jo mwasibu yudo ka ng'ato kawo loan koko tere development tineno kotimo gimoro makonye e profession koro sacco ka sacco konyo e yore ne nyalo konyo jokanyo e yore gi kaluwore gi tich magitimo kata kaluwore gi kama gidake mondo mi okelnegi dongo